Ywaruok no neno heba masubukia e kaunti ma Nakuru bango biladio ne jokanyo mag duond bura mar DCP manori kodhi rombe mano bagie kuonde opogore e kaunti no. Obila no bayo ge giro malungo wang josiasa go kane gitemo tiyo gi apaya moko mane one gichopo rombe mano bagi Nakuru gino mano kelo ywaruok e kindgi gi obila kakoro ne gidwaro mondo mi yawne gi apaya gi kadi ne giduogo gi bago rombe amoko e gwenge ma Kabazi Maili Sita kod Heshima. Motelo ne mano jotelogo mathoth gi kwedo piny owacho no yore nyasi mar lamo e kanisa mar AIC Subukia. Tumesema umefunga. No, it's okay. That's a Kenyan. So that you offer security. Now that you are doing, you can offer security to me because najua iko watu wengine hapa Nakuru wamekuwa kiwamdanganya. Wanamwambia kura yake imebaki hapa Nakuru ati kwa sababu hapa ni Rift Valley. Hapa iko kura ya William Ruto. Iko kura ya William Ruto. Huyo jamaa tumesema kutoka kule Western, Rift Valley, Central, Coast, huyo jamaa paka aende nyumbani, si ndio? Tunataka kuwauliza maswali. Leo hii tukisimamisha Rigathi Gachagua na William Ruto, mtapigia nani kura? Lazima tumpeleke nyuu. Lazima tumpeleke nyuu. Na yule kijana ambaye hana kura, tafadhali mjiandikishe mpate kura.